Nyakaramogi kamora mora intiere wang sane weche manyien mag ichwelo kagikone to team mar twak mano mar theke pacho kairi owinjore kaloro koda weche mag chuogo aput mabiro kata commission no mabende biro konyo e weche mag yiero commissioners mag IEBC. Bende wabiro lero ni kalenda manyien mar somo kochakore dwe manyien mano higa mara 2024. Weche manyien waiko ni wachako gi weche maomiyo pek. We have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IEBC selection panel. Komiti matatu wake kin Kenya kwanza kod azimio la umoja One Kenya owinjore mar loko duol ma idhi chuogi mar yiero commissioners manyien mag IEBC. Kweth mar siasa mar azimio la umoja koro dhi e doho ka gidwaro ni ogai mar obila Jafet Koome oting'o sigo mar joma ne onegi ndalo ng'anyo mane gibago. Jadolo Ezekiel Odero tamore ma umo yie piny ni oonge tudruok moro amora gi jadolo ma coach Paul Mackenzie ma itudogo nek mar ji 400 e bunge ma Shakahola. Machiegni Nyakaramogi nyalo tudori kodwa na bwa mar ote machuok 3-6-9 wayudore mbui mag oganda yudwa kanyo Facebook Ramogi TV, wayudore YouTube achiel kachiel Ramogi TV, bende wantiere Instagram kachiel kod Twitter. Nyinga Simfroz Okinda. Gikone to winjruok onenore e kind kweth mar Kenya kwanza kod azimio la umoja One Kenya ni gibiro loso manyien komiti mar gokogno jogo madwa bedo commissioners mag IEBC kachiel kod jakom mar duolno. Cleophas Olwoch nigi mathoth. Tok bura mane okawo kinde malach e log tich margi mantiere Bomas of Kenya. Iro marachar ne onenore achiel kuom gigo ma kweth ariyo mar Kenya kwanza kod azimio la umoja yande yuarene. We have addressed ourselves to the matter of the restructuring and reconstitution of the IEBC. And on that, we have come to an agreement that we shall have a reconstitution of the IEBC selection panel. That we've agreed on the development of a framework that is under the electoral justice. We've agreed that we develop a framework on the audit of the electoral process. That is going to be done in the next 2 weeks. We should be able to have a clear framework about that. Kagitwa kod jofwambo tok bura mararieno. Jokanyo ne owacho ni koro gin kod geno ni chenro makoro giwalono biro chakore mana mapiyo. We expect that this exercise will commence the soonest possible once we table our report and if adopted by the House, together with the subsequent pieces of legislation. Komitini motelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah koro wacho ni gidhi lalore matut mar golo lipot maugik e wi twak magisebedo ka gitimo. We will be going into a retreat from the 23rd of this month up to the end of that week, in which retreat we hope that we'll be able to clear on all the issues and come up with a report that we can then present to the relevant persons and therefore hopefully be complete with our work as a committee. Kata kamano, giwacho ni gibiro oro kwayo makende e od bura mamalo kod mano mar Senate mondo med ndalo mondo gitiek tich e yo makare. Our term comes to an end on the 28th of this month, and in view of the work that awaits us, we are requesting the National Assembly and the Senate for an extension motion of another 30 days for this committee, so that in case we are pressed by time, we are able to finish whatever it is that is remaining, because we feel we are now at the very last phase that is very critical and we must do a good job for this country. So we'll be requesting the two majority leaders to move motions for extension of the National Dialogue Committee. Komiti ni neolosi tok romo mar jatend piny Kenya William Ruto to kod ogai mar azimio la umoja One Kenya Raila Odinga. Mae ne otimore mar kelo kwe ka kweth mar azimio ne obago ng'anyo mar kwedo nengo mamalo mar ngima pacho kae. Cleophas Olwoch, Ramogi TV, Nairobi.
Mbetre mar piny Amerka ma Kenya wacho ni nyalo bedo ni jomaundu moko chano monjo boma ma Nairobi e kinde kuonde mamoko e pacho ka. E milomo mane ogol kawuono, Mbetre ne okwayo piny kara jo piny Amerka mantiere pacho ka mondo obed akicha e kindegi. Gilero ni jonjorego geto jo piny Amerka kod welo mamoko mathoro timo limbe e pacho ka. Bende gimedo ni kuonde ma igeto gi jonjorego oting'o magawa, ute Mbetre, dukni madongo kod chichni, sikunde, tesendo bila ute lamo e kind kuonde mamoko. Kawadhi nyime ni jayalo Ezekiel Odero kawuono ne oketi orindi maliet ka idayo dhoge ewi nek ma Shakahola kod kaka otayo chenro magalam e kanisa mare. Kata kamano, Ezekiel ne olero ni onge tudruok moro amora e kinde kod jadolo makoch Paul Mackenzie. Jadolo no okone jod bura mane dayo dhoge ni kata mana bungu ma Shakahola pok odhi kendo okia kama entiere. Ezekiel bende ne okete tago maliet mar chiwo ler ewi kaka kanisa mare osebedo katayo weche mag alam. Jadolo ne owacho ni en kod ji 45,000 malemo kode kendo golo sadaka to kod achiel kuom 10 ma konye timo chenro ma opogore e kanisa neno mayudore Mavueni e kaunti ma Kilifi. Ne orwako jo komiti mar Senate manono nek ma Shakahola mondo chopie kanisa mare ma New Life Church gitim nonro ewi chenro mopogore opogore matimore e od lamono. So ninataka TV, lakini TV unayotaka mwenyewe akona ideologies ambao hupendi. Sikuwahi kuhubiri na yeye, sikuwahi, I don't know mahali Shakahola iko. Sijawahi ona Shakahola na macho yangu. I saw Shakahola kwa TV. All the people of this country, higher ranking than Dr. Johansen Odwor, have been here. What is it that prevents him from appearing before this committee? This committee takes a dim look at his conduct as an officer of the government because he's a civil servant. And the decision we have taken is that we have given a fine of 500,000, which is the maximum allowable fine, in exercise of the law, the powers given to us under the law, asking that he will be arrested and be brought before the committee on the 10 a.m. in the morning, Tuesday next week, 10 a.m. in the morning. Weche mag somo en migawo mar somo ogolo kalenda mar somo mar higa manyien. Milomi mano ne jotend weche mag somo e gwenge mopogore. Migawo mar somo ne olero tarige mag somo kod kinde mag yueyo e skunde mag nursery, primary, secondary kod kuonde tiegruok mag jopuonj kaka mano mong'ere kaka TTC. Tam mokwongo biro ringo kuom jumbe 13 ka sikunde biro yepo higa manyien tarik 8 dwe mar 1. Igeno ni sikundego biro loro tarik 5 dwe mar 4 higa mar 2024 ka ei tamno yueyo ma adundo kata half term biro bedo e kind tarik 29 dwe mar 2 higa mar 2024 nyaka tarik 3 dwe mar 3 higa mar 2024 mano ndalo 4 kende. Tam mar 2 biro bedo gi jumbe 14 ka yepo biro bedo tarik 29 dwe mar 4 higa no kendo loro biro bedo tarik 2 dwe mar 8 higa mar 2024. Half term kata yueyo machuok biro bedo ndalo 4 e kind tarik 20 dwe mar 6 nyaka tarik 23 dwe mar 6. Tam mar 3 biro bedo tam machuok ahinya kaka pile ka en gi jumbe 9 ma biro chakore tarik 26 dwe mar 8 to rumo tarik 25 dwe mar 10 higa mar 2024 ka tamno kalore gi migawo mar somo onge gi yueyo kata half term. E tam mar 3 penj madongo ibiro tim kochakore gi penj 2 mag KPSEA kod KILEA tarik 28 dwe mar 10 higa mar 2024 nyaka tarik 31 dwe mar 10 higa no.
Higani mar 2023 ema biro bedo higa mogik ma ibiro timie penj mar klas 18 mano mar KCPE. Penj mar klas 16 KCSE biro chakore tarik 4 dwe mar 11 kendo rumo tarik 22 dwe mar 11 higa mar 2024. Kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro dwaro ni ogai mar obila Jafet Koome oting'o sigo mar ji 75 magi wacho ni obila ne onego ndalo mane gibago ng'anyo e kind dwe mar 3 nyaka 5 higani. E oboke ma ochwale doho kod okil mar kweth mar siasa no Paul Mwangi, Azimio dwaro ni Koome oting' msalaba mag obila duto mane okawo chik e lwetgi ma onego ji 75 go e bombe mopogore opogore e pacho ka. Azimio bende dwaro ni piny owacho ochul familia mag jogo mane owito anyuolagi ndalo ng'anyo mane giketo ka gikwedo godo pek mar ngima. Azimio bende kwayo doho mondo chun sirikal gitimo nonro matut mar ng'eyo ni chik mar nego joma ne ng'anyo ne ochiw kod jodito mage mag obila. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango ni sirikal ma pacho ka nitiere akicha mar siro wakeini kaachiel gi miyo gi thuolo mag tije ka ochiwo twak mare kinde nyasi mar chokruok magalamoro mar wakeini mane otimore kar bago rombe ma Bomas ei Nairobi. Gachagua ne osingo ni sirikal dhi rito kuonde wakeini kendo ojiwo gi mondo giwuog oko mar laro thuolo mag kombe mag piny owacho. Jatend migawo mar kit chwech Aisha Jumwa oyango ni piny owacho osegolo omenda maromo milion 940 mar siro som nyithindo manyiri e skunde ma osebedo ka buono dhi skul ka otenore gi pek mag yudo e kinde ria. Mheshimiwa Naibu wa Rais. We especially recognize you today because the UDA win would not have been possible without your dedication. Women only want to be involved, engaged, and allowed around the table. La kwamba yale yote ambayo tuliyapanga na rais na naibu wake wakati tukitafuta kuiunda serikali hii ambayo Mungu alituitikia, nataka niwahakikishie hawa watu wawili wameyatekeleza, na si kwa maneno. Mimi naweza kulithibitisha kama custodian wa zile 9-point agenda ambazo rais alisign na kina mama katika taifa letu la Kenya. Take your rightful place in leadership and don't be cowed, don't be intimidated. It is the women who are driving our economic development, and therefore women must be empowered. Tutaendelea kuhusisha wamama katika uongozi. So let us build this party, na nyinyi pia tukitembea mashinani na president, msikubali kukaa huko mbali. Kapod wantiere weche mag siasa mag duond bura mar UDA eni campaign mar laro kombe mopogore tend duond bura mar UDA osechako tedore kaunti ma Mombasa kama ichano timie yiero tarik 9 dwe mar 12 higani. Pogruok kata kamano medo nyiedhore e kind jokanyogo mag duond burano kaluwore gi ywaruok madhi nyime e kind jaod bura Manyali Mohamed Ali to kod jakom mar UDA ma Kojolo Hassan Omar. Shadrack Okindo ma en achiel kuom jogo malaro thuolo mar jakom e duond bura ma Mombasa ne ochako ayanga campaign mare e kar chung od bura ma Mvita koko ni lengo mare en tego pogruok masani onyiedhore e duond burano Mombasa. Okindo manoorem engwela rokom governor e county ma Kisumu e yiero mokalo koro biro Mombasa kamo piem gi seneta mogwel Miraj Abdullahi. Minewa biro yudo chiemo, puothewa biro nyak, owendni magwa kaka jokonagi
biro tegno kendo. Mombasa, UDA has been in pieces. People fighting, wrangles everywhere. We need to stop these wrangles. With the team we here, I believe, and we've put God first, we are going to succeed. I'd like to thank our Excellency President, William Samoei Ruto. We are behind you 100%. The only thing we need in Mombasa is peace and love and unity. Since we don't have any cooperation amongst the elected leaders, we cannot reach the president. The president comes to Mombasa County, he goes to the administration instead of going to the political offices. More so, we don't have a regional office in the Coast Region, nor do we have an office in the Mombasa County, which is a sham. Ote maglit kod kuyo medo molo kalure kod tho mar Mama Maria Musando men min Chris Musando. Mama Maria ne owito ngimane okinyi makawuono e od thieth moro e boma ma Kisumu. Kalure gi anyuola mare, Mama Maria ne ochako bedo gi del malit odiochieng' manyoro tarik 12. Ne otere osiptal mar Busia County Referral saa 4 okinyi manyoro, kama ne bende ogole ka oingore nyaka osiptal mar Avenue Kisumu. Mama Maria ne owito ngimane kar saa 9 okinyi ma piny orugodo kawuono. Gavana Masiena achiel kuom jogo ma oro ote gi maglit kod kuyo ne anyuola kod osiepe mag joka Mama Maria. Daka parko da uchiel toksa chiel wakauyo mokuonga neno ka ote moloka YouTube. Jevans Akomo wachoni in Nairobi wendani Ramogi ler kendo aneno ka twak nyago lemo. Michael Opio wachoni Ramogi ler. Vincent Odhiambo wachoni Ramogi ler entiere county ma Vihiga. Joseph Ochola wachoni Ramogi ler ndi ankochia Kamenya Angiro School. Erokamano Dono Tieno wachoni awinji mabere dala ma ayiengo kanyamkago gimoma kodhoga en wach Ezekiel jogo Ezekiel otine Nyasaye ma en donero. Kamano Don Ramogi George Adongo wacho Ramogi ler antiere Kisim. Emma Otieno wacho ni entiere Ndhiwa neno Ramogi maler ka an diaspora. O wacho ni nyargingo Ndhiwa neno Ramogi maler ka an diaspora Qatar. Mosna jonyuolga kod nyara matin kagin Ndhiwa Kanyadoto Bongo School. Kikedhi mabor waduogi weche mathoth. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case huku unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. What did you put in my shirt? I've
toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Tamre chiwo. Nindo ne ng'eny kabisa mok nya chiwo gi employee nyaka chiwe mana gi manager. Amoka una. More KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi kuom thuolo malach thoth oganda makaluo osetudo tuoche mag obwongo kod chunje ka thoth jotuo osebed kiringo gode e ute lamo kendo moko itweyo ni manyo negi thieth. To bende ng'eyo ni tuoche mag obwongo ringo e nyinyo mag del kata DNA. E dweni ma piny ngima ingo odiechieng' mag tuoche mag obwongo, wakolonu matut e wi tudruok e kind tuoche mag obwongo, nyinyo mag del kod ute lamo. Philip Ogola nonyuol e gweng' Manyakach e higni mag 70 mana kaka nyithindo mamoko. Kata kamano nochako fwenyo ni ok en kaka mbesene, kalure nochako bedo gi achiedh nade maka kod kacha. Philip Goyon Wasigande dak gi tuo mar dangni mar paro kuom thuolo mar higni 47. Nonyuola Nairobi to nonyuola Karude to ng'e kin Rude to ni wito Garude e bungu. Kwa hivyo napon ka mama nanyisa ni konena oparo mana wach matho. In fact, nonyisaga ni ilonga ga thoe, as in wuoyi mane o survive death. To an napon gi kachandra kabisa nikech nang'e ni ano kachal gi jomoko gi owetena kata e school be na chandra kabisa nikech na Sandra ndiko. Na Sandra nikech kasomo na Sandra. In fact, baba na no tera hospital gimi angolo kapod natin. To kara no ken wacha angolo. Nena ni tuo ma wichni man go ma chanda somo. Kwa hivyo kapon natin na chandra na dek loso na da kapoka loso kapod natin. Alafu nanga radual be. Alafu denda bene yengrega hinya. Koro ni jine nyeraga e school. To gino ne kodoga wiya to samoro mwalimu be yanya ni akiasomo akiandiko nange na riek to kabiro ot kucha mama be chwada alafu nanga nandiko ga gi lwet koracham no chwada binyaka koro ini yudoni kanatin nanga goro na hilo ga goro kabisa to no chwada ba we kata goro koro kana chopo secondary na
iya nok dwa school nikech jine nyiera ga hinya ni macha janeko macha wiye tek nikech jino kuinja nikech nange na riek to jite ocho ni an anafuo koro school na weyoga sasa mora chako ringo school ka nafwenyo ni ka wiya tek school ema baba na biro school napon gi jotich to jotich ko ne akia kaka ilongo ga ne ginino ga koda kaka pod natin kana madho ka kong at least ne wiya ne dok piny nakia ni wiya ringo ga to nakia ni wiya ringo kamano nikech wiya nyalo kawo gik mang'eny kabisa an kaloso kodi kae anyalo somi bang'e gimi paro anyalo winjo kaka kori duongo kata e class mwalimu ne chwada ga nikech noka winji to na winjo ga ena ni wiya kama mwalimu puonjo aneno kori kaka ikat winjo kaka ji yao book kata gimonyo lao mano gik ma wiya process te kori fanyo ni mwalimu chwadi nikech okiwinji alafu okanya bet karchel for long nyaka chung ma awuoth atugi moro nikech dendan gi energy mang'eny kabisa. Kinde gi duto Philip ne ok ong'eyo gima ne chande ka anyuola to ne kwede ka tudo chal mar ngimane kod juogi. An baba na naloso kode kotho lweta mano mandalo nonyisa ni woda in gi gweth tini angomo gweth mane nikech mwalimu acho ni afuo mama na chwada ni kiero school nango nikech mama na uko school kwa hivyo no chwada gani in gi hao ni baba iteri school to kidwa school nango mama ni school ni ahingo anyalo utimo gik ma kenda koro ongenga mane nyisa ni wach matuo nikech kidhi dala ncheni macha oirga alafu dala wabe ji wacho gani macha dala juogi nikech macha dala jo kongo ineno to gikia ni sandrok ma sante kata karango owadwa maduong owadwa matin kongo chando gi kabisa karango nere meka gi inena wach ma kongo kara tuono any family. Noka Philip higni mahewo 45 mar ng'eyo chal mare gima nomiyo chako wuoth kachiel mar nono nondi. To nang'e ni an gi ndalo ma tuo ma wich ndalo ma covid nan ga jatelo ma covid an mana konyo ga Ministry of Health social media timo wach ma communication to nabedo matuo kabisa to eka adhi hospital ka ginyisa ni omera waparo ni gi tuo ma wich to ber kidhi hospital ber kichako therapy kamane kanya ekana ng'eyo ni karan gi tuo ni koro fadhina osetho koro onge ng'ama nyanyisa to nera achiel modong koro nadhi dala bakete piny inyanyisa ni baba na no chal na di school ni baba ni no koero ga school kain to no riek to mama ne riek to no nyalo so kisungu to no kosomo eka nono maber aido ni tuo ni eni anyola to karango baba na jiocho ni ma chal gi baba ne chunye ber ka baba ne timene chal ka baba ne kwa hivyo gini eni anyola to oka blame mama na oka blame baba na nikech ne gikia nikech ndalo machon tuo ma wich ni paro ni en juogi tuo ma wich ni paro ni en ni oiri nyithindo go to adwa ni nyis mama na no nyolo nyathi mariek kabisa nikech ansani okachopo university okatimo kata college mora okatimo training mora to tich matiyo ng'ama nigi degree ng'ama nigi PhD ok nyahinga. Kamano bende noluwo dwaro ng'eyo chal mar nyithindo monyuolo wuon. An gi nyithindo ariyo ikend lakini an gi adek oko. Kwa hivyo nagocho ni monde nago tagi nigi teruru nyithindo go gidhi orangi gi wigi ka gin gituono to gitegi gin gituono. Kane ojahigni 17 Philip noyudo nyathi kata kamano ne ogidak kod min mare gimomiyo ne ok oyudo thuolo mar romo kod wuodeno. Clinton Ogola nyiso mor ma en godo tok romo kod wuon mare monyuole e okang' mokwongo e ngimane. Childhood trauma ng'eny sana gik moko ma iparo mani kata kineno ka nyithindo moko jonyuol ne gi timo ne gi baba gi timo ne gi to ning'e maber ni you're lacking something your formation as a dad kech romo kode be omiya afunyo ni there's only one thing ma jaduong ma baba ni manyanyisi ma there's that connection between you and your dad. Laktar Levi lero no tudruok e kind tuoche mag obwongo kod anyuola.
sama chromosomes gi oromo ema koro giloso ga godo nyathi ma koro dongo ga ei miyo kacha chande. To chromosomes gi ema nigi gino DNA ma nigi genetic code, waluonga ni genetic code maloso nyathi. Koro iyudo ka nyalo bedo ni achiel kuom jonyuol gi nitiere ma nigi shida mar tuoche mag dangni mag paro. Tiyudo ka sama nyathicha olos kacha chande nikech nyathicha gimoro amora mane dend nyathicha obro inherit kata obro gole kuom jonyuol mage. Levi wacho ni kata obedo ni ok ochuno nyaka tuoni kinde duto dhi kuom nyithindo, anyuola bende ni kod ting' mar geng'o nyithindo kuom bedo gi tuoche gi. Factors manyalo trigger tuo mar ng'ato. Iyudo ka nyathini en ng'at ma osiko penjre ga ni baba na ni kanye, chieng' moro be nane mama na, agombo ne. Koro mano gima keto nyathino under stress. Sama en under stress cha already isechako trigger tuo mar nyathini ma dine bed ni nyathini nyalo dongo gi jonyuol ne ariyo mong'e ni mae baba na mae mama na. Inyalo yudo ka tuo ni samoro nok nyal lipuka makata ng'at nok nyal ga ng'eyo ni nyathini nigi tuo moro mar ang'owa mar dangni mag paro. Mana kaka Philip, wach mar chunje kod kanisa osemono jotuo mag dangni mag paro yudo thieth makare. Kanyuola sikseyogi kendo dangni kod gi ute lamo. Tudruok mane manitiere kind chunje kod tuo mar dangni mar paro? Waseyudo ni tuoche ma obwongo nigi kido ariyo. Kit achiel en gik ma e ringruok, kit mar ariyo en gik ma e chuny. First port of call nyaka odhi ka psychologist, psychiatrist mondo pime maber, kaeto padiri be donje iye kanyo, nikech koro waneno ga some of the cases ma waneno ka ji chango kendo gi chango piyo kendo gin gi lasting solution, gin ma watiyo kanyakla gi psychiatrist, psychologist to gi pastor. Kanisa ma jolejo ni kod paro mopogore matin kod ma. Ka nitie roho maler to nyalo fwenyo ni ma ok en tuo madwaro kanisa, ma en tuo madwaro osiptal. Koro momiyo iyudo ni kata Yesu owuon ne ok otamore wacho osiptal. Ng'ama iluongo ni jachien ni entie no kano riembe koa e polo nobiro e piny. Ka Yesu owuon ema nodhi motemo, kata wan sani kaka dhano nyalo temowa. To nitie samoro ma jachien obiro iri makoro loki in ng'at moro marach, idwa nego ji, idwa timang'o, wang'i lel kipenji tiwacho ni an apo mana katimo kamano, kata oketi e kong'o mok inyal weyo. Mago to kin teko mag Satan milamo negi to dhi. Tok ni gimoro amora ma ka paro lokore to nyaka lam, nitie moko ma nyaka ter osiptal. Kata obedo ni tuo mar dangni mar paro osemede midekre mag tuoche e del, osemiye owere nyaka kod mine nyithinde, Philip morni sani to ngimane ni maber kendo koro nyalo yalo kedo kod tuoche mag obwongo. Nyakora Mogi, koro en gima ler ni kanisa kod od thieth duto ni kod ting' e rito jotuo mag dangni mag paro. Daktari thiedho to Nyasaye chango. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member.
otamre chiwo nindo ne ng'eny kabisa ma ok nya chiwo gi employee nyaka chiwe mana gi manager amoka More KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. *487*3#. Yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Machiegni mesa mar ohala kama jo Andomena kod jolupo e dho wedhe mopogore kaunti ma Homa Bay ogolo ng'ur margi kaluwore kod nok mar omena masani okwako thoth dho wedhe kod chirni manie kaunti no. Gino makoro osemiyo nengo chiemo no mathoth oganda modak e alwora mar Nam Lolwe ogeno oidho malo. Ali Abich lero no mathoth. Omena en chiemo mathoth oganda mowuok e alwora mar Nam Lolwe tiyogo kaka migago kaluwore ni en ema nengo ni osebedo kane piny ka opim kod chiemo mamoko machalo rech, to kata kamano sani nok mar omena okwako dho wedhe mopogore kaachiel kod chirni mantie kaunti ni. Gino makoro kelo midhiero ne jomogeno kir chiemo no. E chiro manitie dho wath mapaya manitie boma ma Homa Bay en achiel kuom chirni madongo ma wand omena osebedo kadhi e nyime kae johala ywak e wi nok mar omena masani koro omiyo nengo ne oidho malo kendo gorogoro chuno gi mondo giuse nengo mar 500 ka owuok 300 mana giuse chon. Biro gi 100 dhi giduogo, to gima rach en nengo mar omena. Nengo omena idho. Omena nendo chon ne sing 800 be ok chon ahinya. To sut dichiel gi 500 nyaka gi 700 wakawo ka. Mako papa ni diduol gina matin to 1,800 1,700. Koro ng'ami uso ne idwa ni usne 600 okaw 500 to koro gol iusa to koro idok dala no fuel ni malo. Koro joma kele go bende ywak ni giomo mabor, koro ka giseomo mabor ka gibiro go ka jugo be gijuogo kata kuonda dek koka gidonj ka. Johala gi wacho ni joma ne gisebedo ka giyudo omena matin kaluwore ni dho wedhe ma omena osebedo ka wuoke sani koro onge malong'o ka giwacho ni pok ging'eyo gima koro kelo nok mar omena e Nam Lolwe. Koro sani omena beche osedhi malo zaidi nikech omena ne wakawo gi nengo maber, sani ndo kende $1,300. Koro kisekawe 1,300 onge profit minyalo yudo mandong'o, inyalo yudo kata 100 kende. Koro ngima odhi malo kabisa. Koro wagombo ni ka gik moko nyalo dok piny
to nyalo konyowa, to ka ok odok piny to ji hinyore nikech ibiro e chiro to gimiyudo malong'o onge. Ka gisego wagi ma gineno nomena tin to gimedo bei. Ka gineno nomena ng'eny giduoko bei chien. Koro gima timore na mok wang'eyo nikech wan wakawo gi. Koro kawuono giwacho nomena tin, nyoro nyo wakawo gi 13, kawuono gidonjo 15. Gorogoro sani kawuono ni jo uso dwa na us 500, nyoro nyo uso 400. Ka jolupo matiyo gi nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay to koro tudo nok mar omena kod mafuta ma sani nengo ne idho malo e pacho ka giwacho ni kilwa mar omena itiyo kod mafuta mathoth, gino ma osegoyo chuny jolupo mang'eny e alwora mar nam Lolwe. Bech omena nyaka idh sani kaachiel kod rech mamoko nikech watiyo kod petrol e production to cost mar petrol oseidho sani, so you don't expect ne jalupo manye uso omena traf siling 1,500 ka petrol en siling 180, biro uso the same omena traf siling 1,200 e sama nengo mar mafuta oidho ni 212 e loka to en 250 gini e island. Koro ibiro realize ni some of our fishermen ma nengo mar petrol ogolo oko koro ok dhi nam, tiende ni koro ji matin kabisa madhi luwo omena not. Koro joma luwego bende luwe ka okawo garama maduong' ahinya mondo mi koro ilos ohala chuno ni nyaka ting'e malo. Mano ema miyo kiwuotho e chirni wa mag Homa Bay nikech ing'eno Homa Bay producer maduong' mar omena, tibiro realize ni kawuono chiegni bech omena oidho gi percentage ma ok nyal tin ne 40 e pimo ka pimo. Koro mani dependent on nengo mar fuel. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. E paw tuke ni jang'wech momako rekod e ng'we kinda Kelvin Kiptum en achiel kuom jotugo 11 mabiro laro simo mar jatugo ma otimo makare higani, mich ma osir gi riwruok mar IAAF.